Ipela kwa Nairobi bana. Mana Pauli. Ah, ngoti mana kuna bana. Ngene gocha. Daone bi. Ah, bana bi. Wewe ngane mabuyo kwa manage kamane bwana. Wewe bedo gyo talala. Wewe nyishwe. Bwana. Busa ingenu kakuda no rakane. Uparo na mana weche lel dala kale. Mana dala YUAK ni. Dala jimara. Weche wagogo. En mana sama YUAK bana. Wagogni. Kare YUAK wagogni kare ba serious. Kanyo. Wani ki wagogni type sare. Ade. By the way. Nitiere wagogni fast. Adwa na pimu nu kaka migogo YUAK. Omera mi wawach kwa ni deko. Migogo malwete be. Migogo type achiel mokuongo. Gi migogo malwete ber. Alwete ber na den. Iyudo ka Nyasaye beto gwedhe. Negi pesa. Moro negi pesa na biashara moro, en gi biashara moro. Sienda be Nyasaye no. Koro kobiro dala liel ka. Ting'eno donjo adier. Ng'ene YUAK to nochako gi online. Irito waya. Oen mokelo YUAK maliel dala. En mokelo YUAK dala. Koro bibro ne kaka migogo malo pesa Nairobi. En ng'eno biro. Onyalo YUAK ma serious. Onyalo YUAK. Mochako mede gik machalo Kisumu. Oyuak Kisumu. Oyuak ria. Onya mede Kisumu. Koro YUAK maliel gini bodhi okele somo gini. I thought it thought, but it's okay. It's okay. Koro it's okay no. Mani ngene onyalo luongo Kisumu. Onya mede Kisumu kanya. It is true you are dead. It is true you are dead. It is true you are dead. Kasi ya no. Bas, koro daga Jabilo ini pim no amar dhako mathagore. Okay. Ingenia. Mane gwen. Migogo ingeno tedo majini mano mi agira pimonu. Ora pimno gino bana adon migogo. Inyisu wale kaka migogo. Mutiri machiegni. YUAK. Ogiko siga suka. Obro donjo. Gin ngeni ka gigete dala. Gin ga koyumo moro kuongo twe suka ne. Mo twe. Mo akikisa moko hange kor chiel. To bejini ya. Ah, in gi psuno bana. Kikire papan. Ah, no. Mine kudugo tuo suka modugo moketo pachne no be gimo tinge malongo oge nda moko suzi ngeni wagoni ge joma mama enda mago mago mano nyom 19 na mano centuries injo mane Ya, iko kumbe. Iwinjo ka mara jago duogo danya ne ya. Angotoi yatewa. Angotoi. Wait back. Kada imani ye malongo.